Kwa mga teri nyaki county ma Kisumu kama attend county ma Kisumu ko kale a peace manager mar bomano ugolo milome mati mulokro ke sekta maruoth. Yore matatu tuk ko joriemb loche gin moko kuom mago makoro loknegi nderni maguoth kod kuonde chungo nyamburko. Kaja fom marwa James Okoth lero joriembo to koro yuak ni pok gi hikore mar chako luwo milome odiochieng' makiny. Nukuongo golo waka mutero waka isiti mwale bur kocha nwa wito customers wa to koro seche makoro sando waka maendi makoro tiyo waka mae okwa winy maber yuak mar moko kuom jota chenro mag wuoth e sekta mar matatu kod tuk nigo. Giyuak ni milome mar darogi e kuonde maggi mapile ka pile obiro aruya kapod ok gihikore mar dar kendo mano kidekrocho chenro mag wuoth kendo medo duono yuto margi. Milome no manyochapi gi maneja maboma ma Kisumu, Abala Wanga, lero ni ogibiye ni geche madondore e boma luo akekiore ma Kisumu boys kaloche mag trailer kata nyamburko madongo okbiye negi luo olalo makachok kaluore gi masiche makinde ka kinde e alora no. Koro idwaro negi lu apaya marabur, chiga, kibos kendo tuch e apaya mamambo leo. E kindego, jotuk koro odar e tesendgi mapile kendo okbiye negi luo roundabout ma Kisumu boys. Okwagi mondo gikwa kar chung e tesend nyamburuko ma bus park ka jowadgi mamoko to okwa mondo odar nyaka e chiro ma Uhuru. Paro mabende ok girwako. Biro on Friday to kelonwa letter ni mondo odar wadho Palmas ka wadhi kumoro. Kumodhi okomiyowa. No wadhi wakia kwa sako moro e stage kucho kumodhi chunge. Okajali wuok na de kwa ngado kumadhi chunge tachulo county government ushuru. One more than 400 tuk-tuks kumwa chungende. Hapa nilo tuk-tuk kumagige kuchocho. Okinyagola kada de chung kakandu kujaga e stage kuchocho. Customers wuok to waka uge kage deka. Onge customer dhi rabura madhi mwana yalda madhi wuok kochacha. To wach mar siko dara wa mara nutero wakoni katutero wakoni. Wan gi family. Koro seche mitimo gimoro to ng'i gimoro matut jogi nigi familia seche makori keto ni siki anga isagi kama idwa nigi konyre nade. Joriemb gechego to kata kamano obuono milome makamano kendo buogo ng'anyo ka gichwalo ng'ur margi ne tend county no. Ng'anyo mokwongo tan wang'anyo na wachni endi kinywa dhi ng'anyo molo makimo mano paro no ero kech ng'ato ok nyal gola ne county government ok nyal gola sadi akwa ng'ato space madhi chunge adhi chung kanye to space no go create na kotwake yo makende gi Ramogi TV manager babomano Abala Wanga to oniano kendo chung kar tiende ni sekta mar wuoth e chuny boma ma Kisumu nyaka rie. Nitie nyaka stalls gi kuon madhe chai kuma passenger nyabeti gin gi paka kete mtokni lak ndara ka passenger ringo gi timaye nyaka luggage mare irwake mtoka gi thuon e lak ndara ma accident be nyatimre gidhi e stage nitie space maduong' madongo gidhi e kuno town service gidok kuma nwaketo gie. Tend county ma Kisumu oramo ni milome mar timo lokruok e tesendni kod tesende mamoko nyaka lu ka jopiny e sekta ni bende ochung' kar chungi kendo balo gi chikno. James Okoth, Ramogi TV. Kwa mga juang report no kwa ya county ma Kisumu terewa